Chiegni kamoro amora ma intie neno mar LTN en kindego eko mag dak achana. Dak achana ni endi ing'eyo ni en kanyo endo ma wabetie kendo wachane dak. Dak en law ywach, otek to ok oyot bende. Samo bende oyot. Magi telore kaka in iwuon emikete. Kata kamano endo en puonjruok mosiko mapile kendo osiko gi lala. Emomiyo nyaka wawache ka wadoye pile pile mana kaka puodho mantiere e buya. Nikech dak en gino endo ma idoyo tiloso ei puonjruok. Nyinga kaka ung'eyo en ni Kokelo abotayo chenro ni endi. Tudri kodwa e yorewa goeko mag tudruok mapile. Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV, ti kod hashtag DAK ACHANA, ranyisi mar reru, hashtag DAK ACHANA, mondo mi wawinj paro mari mago te ma idwaro. Namba bentie kanyo mar WhatsApp, inyalo ore ote mano endo ma intiere godo. Kochopo kaendi to wasome maleo kaka wasomo sani endi madwa biro gieki. Ang'e ni kawuono ji mang'eny wuoro ni to Nick, ng'ama kawuono nitie dak achana ni. Ng'ama nitie dak achana ka ni biro nyisou nyinge, ubiro ng'eye, ubiro winje mondo mi obendo miwa puonj kaka dhano dak achana. Kokamano machiegni ura ahinya e chenro mar dak achana, kendo ago mos ne joma ncha ne wacho ni ok ne giyud Lolwe TV kuond ma gintiere. Apani sani endi koro ne oselos mano endo ne en weche mag kiufundi. Sani koro uyudo Lolwe e gwenge go eko mane Lolwe onge. Gin gik moloso gi lwet dhano, nyaka gibed gi chochni. Wendo karibu dak achana. Dak achana ni inene ga mang'eny. Anene. Inene. Kata e odi kama ibete. Anene. Nitie gima iyude kata miwinje iye. Mang'eny kabisa. Mang'eny kabisa. Koro kapok idhi nyime, nyis jogi nyingi mondo mi ging'e ni to in ng'ano, ya e kaunti mane, mondo mi lero bedie. Erokamano. Gi nyinga an Joan Patrobas, Nyar Suba kata Gwasi. Awuok e kanisa miluongo ni Church of the Living God, Kayoli. Erouru kamano ahinya. Itedo kanye? Mane wachako gi kanyo nikech jodak achana dwaro mondo ng'ama biro ka en ng'ama obidhore, en all around. Ma kapo ni wadhi kama Joan nitie, wadi mae Joan gi joge. Okay. Atedo karungu, sori. Sori karungu. Yes. Oh. To ing'ama miyo, ing'ama dayo, ing'ama chal nadi, lerno magi te nikech mane dak achana. Ok wale mondo miang' penjo dak achako lwendo to Nick wendo mane kelo chande. Nerea bet ga ka endi to ang'e Nerea nigi ode, Jaodi iluongo ni Mbewa, en gi nyikwaye, en gi ochene, nyigi osedhi tedo. Gigi te nyaka iler mondo mi kosa ma koro walose wach ni endi to ji ng'eyo ni Joan en ng'ama kama kama. Erokamano ahinya. An miyo man kod ode. Okay. Un parwa iluongo Patrobo Chieng'. Jakarungu no. An kod nyithindo. Bas, kuri tieko. Erokamano. Mane ler mano dwaro mondo ji ong'e ni ing'ama nigi ode, imiyo motedo, ing'ama ochanore, inyalo losonwa wach dak. Erokamano. Mondo mi kik ang' ji gowa ni tikelonwa nyaka joma tindo tindo mok nyal konyowa nang'o. Kawuono dolose wach mar Chich. Chich ei dak kae, ing'e ni Chich nitie kae, ing'e ni Chich. Ineno ka Jaodi okawo simu, koro kaka Patroba kokawo simu, to gocho to isiki itang' tang'a tang'a. Duogo molewo itang' tang'a tang'a. Patroba ni sani endi ko ineno ka tinde en ng'at ma kia nadi, in ng'ama otang' tang'a tang'a. Kwa kamano Patroba be koro kang'i wacho ni to Joan ni, en ng'ama gochone gani. Tang'a ni simbi no. Joan ya kure sani. Chich ma chich go ei dak ni endi. En ranyisi mar hera, kose en ranyisi mar ng'at ma onge gadier gi jabathe. En hera kose en mana ni adiere matami bedo godo, nikech gik mang'eny ahinya ma ji chich godo ei dak ka. Samoro iyudo kata ka ok en dak, kata joma pod itimo osiep. Iyudo kata ka wach moro owuok, to iyudo ni nyako neno ni ng'ato ne en gi mpango wa kando. Samo bende onge, en mana chich. Dibed ni mano en ranyisi mar hera, koso nyiso ni ng'ani endi onge gadier gi ng'ama odak godo. Erokamano. An kora aneno ni ok en ranyisi mar hera. To aneno ni ng'ani onge gadiera kod ng'ama odak godo. Nikech kihero ng'ato to konyiso ni ema kelo chich mondo ichich kode. Koketo sim, ka sim no ywak ting'iyo. Apana, ok en ranyisi mar hera. En ni isechako bedo maonge gadiera gi ng'ama idak go.
to dhano kite chich en kit dhano nyaka ichie nyaka ibed ng'ama tang' ibok dibed abeda kamoro nibed abeda yombra mok ing'e ni tang' matimre e alwora mari. Inyalo poga koro moro bende iyudo ka kwano lalni inyiedho modhoth omiyo chich noora ok rach. Koro chich nyalo bedo ni en hera kaka nanene nikech e sama achich ni nyiso ni gini ahera omiyo mondo mi kata ng'ato tem ni tugo kode machiegni. Okay, kare we aket ni ge yo mawinjore. Seche moko yo mana kete ge mok iwinjo maber. Nitie chich maber. Kendo en chich mar rieko ma seche moko ng'ama miyo kata ng'ama wuoro ok nyal fwenyo ni ng'ato chich kode to chich. Kendo ni adieri mana kaka iwacho no, ka udak gi ng'ato ok inyal weye aweya ni weye. Nyaka ang' ning'i ni to ng'ani owuotho nade, to kanoseyie koda be koro an kenda, lakini e yor rieko mano chich ma ji te nigo, kata ka en miluonge ni chich no kiwuoyo to koro awinjo koro winjo kama kelo mano ji te ma ng'ama onge kode unless en ng'ama abnormal. To eka nitie chich moro ma koro ng'ato kata ng'ato wuon, yani ka message moro donje e simu to ka ing'iyo kama ni ng'amoro ni message no, mama na osiepna moro miyo moro wadwa tang'ane bas mano koro onge kodi gadieri. Mane mana wacho ni machalo kamano to koro ng'ato onge kodi gadieri. Ki imako simu iwuoye, samoro imako simu ni ka in kendi, tipo king'iyo bathi to en machiegni kodi, ma imbe dhi nyisi ni ng'ani to nosudo mondo winja ane ni to awuoyo gi ng'a. Mane mana temo wacho ni machalo kamano to koro nyiso ni ng'ato sechako bet maonge gadiera kod ng'ama odak go. To lakini me temo wacho mokwongo cha ni iluongo ni hera cha macha to ji te nigo kendo ber. Nikech adier ka udak gi ng'ato nyaka ing'eye, nyaka ung'eru. Ok unyal dak adaka ni weya weya ng'ato ni weye. Mano be nyiso ni ok ihere. Kamano. To ang' momiyo samoro chich betie, ng'ani uyudoru usebet kaka sani koro in ng'ama osedak e ode, koro samoro isedak kata higni kata mana 10 gi wiye e odi, ida chako chich gi jaduong' nang'o? Ok iweya weya jaduong' mondo odhi e yore nikech higni 10 gi te kane en untie kode, koro chich kode nang'o? Okay, kami wuoyeno koro ber kabisa. Tiende ni kata chich no marach, mondo ng'ato chak chich marach, nitie sababu. Onge dhano manyalo chiewa chiewa odiochieng' achiel to chako chich gi wadgi maonge sababu. Kitambo chak chich, nitie gik mosebedo koneno. Nitie gik ma koro osebedo koneno. Yani sama ji okendore, ma ji ochako dak, iyudo ka kata simbegi, password samoro onge. Inyalo bedo nyaka gi simb wadu nyalo bedo gi mari. Kaka dak dhi, biro gik kakoro idwa yawo simeni kaka niparo chido ka password nitie. To simbi ne, to password mana ng'eyo cha iloko. Koro samoro kaka ng'ato nyalo wacho kaluwore gi kaka ong'e chunye to ng'eny. Samoro nyalo wacho ni nyathi oseng'e password no chanda, koro emomiyo naloke. Haya to iketo mane? Haya onyalo biro nyisi. To gima biro dhieri ni seche moko kiduogo tibiro kamano nyisi cha chako loke kendo. Koro kaka weche gi dhini ema biro rwako gimoro e paroni ni ka nyaka bedi nitie gimoro mosechako timore ma ok ber. Koro kanyo ibiro chako ng'iyo ng'ato. Adwa penji ka ng'ama miyo nikech un mine un mokwongo ga chich ahinya gi joma chuo. Ng'eny joma chuo, ng'ama dichuo ng'a dichuo bende chich ne samoro onge ga. Ng'eny joma chuo gi we joma odak adaka omoya. Ing'e no moya nitie jageta miluongo ga no moya ne go thum chon. Koro joma chuo ng'eny gi ok chich ga piyo. En ong'e ni osekendo dhako ni e ot, tedo ne, luoko ne, ng'iyo ne nyithindo nyuol ne, en ong'e ni en gi dhako. Ok ochich kata dhako ni koro ogo piny ka mwanda. To en ok ochichi. To joma mondo chich piyo. Gima tin ni ng'ama miyo osechako ng'e, to wuon ng'ane ni tinde de olokora, dak tinde ogo koda mbaka. Ineno. Koro ang'o ma dikel chije gi piyo piyo kuom joma mon mondo mi wang'e ng'adi chuo to mondo mi ochiji take time. Okay, mano kaka in awinjo kiwacho. Lakini ato kikora gi ng'eyo ma an go. To aneno ni joma chuo be chicha chicha kendo ng'eny gi. En mana ni pogruok mantie kuom ng'eyo ma an go. Joma chuo ng'eny gi nigi rieko moro
makata kochich to chich gi rieko manyalo tami fwenyo mapiyo piyo. To joma mine ng'eny gionge gi rieko mar chich. Ochich e yo ma ng'ama dichuo nyalo fwenye mapiyo. An mano kaka ng'eyo. But chuo chich. To ng'eny gi nigi rieko. Ng'ama miyo chich to chichne no fwenyere piyo nikech samoro odwa gole piyo piyo kata e dhoge. Onge rieko. Yani wach maduong' en ni onge gi rieko. Kendo joma mine onge rieko. In ionge rieko kama ibeteni. Kiwacho ni joma mine ochich ma onge rieko nyiso ni gichiche nang'o kara. Tiende niya, ng'ama dichuo nyalo take time mar nono gimoro. Okay. Yes, okay. That's what I mean. Ng'ama miyo biro rete wach ni. En orete wach. Makata gima onge go gadieri madhi kethore ng'eny gi. Nitie matin man kod rieko mar nono gimoro. Lakini ng'eny gi to onge go. En tek ni ose nena na wach moro matin to kokaw time mar nono wach ni mondo ng'e ni adira ni kanye. Mane gima natemo wacho. Onge wach, joma chuo wach ni unu chich to uchich gi rieko. Omiyo samoro inyalo neno gimoro kadhi nyime aming'a to iketo mana chunyi mos mondo mi ing'e adier mane iye. Ng'ama miyo to biro rete wach ne gima tin to mane kaka joma mine ochwe. Ing'eni mane en chwech, ene kaka ng'ama miyo en ng'ama biro wacho wach ne piyo kendo gima thage ibiro fwenyo piyo molo ng'ama dichuo. To e seche ma koro chich nitiere ni, kiyudo ka chich nitiere, inyalo bet piny gi osiepni kata jaodi mondo mi ulos wach ni. Inyalo ng'e niya, wuon ng'ane biwa bedane piny, an gi wach moro maneno ka. Okay, kama puonjruogni seche moko obedo go matek matin kuom an. Wapuonjo ji te, tiende ni jomong'e Nyasaye kod jomok ong'e Nyasaye. Koro ka jomoyie kuom Nyasaye, ibiro yudo kaka gikawo action e wach moro kotimore e kindgi opogore gi joma kia Nyasaye. Lakini nitie jomoko bende makata kanisa ok gidhi to gin gi rieko moro. Minyalo ni kata mana jomong'e Nyasaye koro onge go. Mana kaka iwachono. Gima ber moloyo nikech weche gi duto te ok ji kendre ni to gichakore. Ji kendore koerore kabisa. Kendo nitiere ahadi ma ng'ato ka ng'ato keto ne wadgi. Bema kelo wadgi e kendo ng'ato. Nikech omor gi weche ka. To ka ji chako dak ni to nitie jasigu Satan mabiro. To kosebiro to okwalo weche ka manuwinjoru e ka. Mondo koro kik gidhi nyime kendo. Sama osekwalo weche gi to weche maricho chako nenore. Koro ka ng'at man kod rieko, bedo ni ok odhi kanisa, to en kod rieko, to ong'e ni problem kuwe minyalo losego, tok koko, kata dhao, mano medo mana problem, tok losi. Koro ng'ama riek, to ng'e ni koluongo ng'ato gi kuwe, to penje, ni to shida akanye. Eka sami penje no, be nyaka ipimne gi chien, kaka nyocha wach no dhi. Momiyo koro iluonge, nekech nitie gima koro ineno. Ne wan kama kama, ne wabet kama, ne wawuoyo kama, ne watimo kama, to sani koro itimo kama. Koro mani nyalo mako ng'ato, kendo kobadhore tibiro neno. E yor loso gi muolo gi rieko no, biro konyo, kendo biro kelo we solution, kata answer. To ka koko, kata ka paro ni oywayo ni, kachal kama, an bende koro adhi yora, mano to medo ketho. Koro ing'ama osedak kata ng'a penjo moro ma iye tek. Ng'ama osedak chako chich nang'o nikech ang'o madimi chak bedo mochich? Gin ranyisi mage mineno kuom wadu mani ing'eyo mawacho ni ichako chich go ni amaye to koro aneno ka ma to ok chal na gama ng'eyo cha. Ang'o giri minyalo neno? Gimomiyo ang' na achak chich maneni ma to ok wadwa mecha ng'eyo cha. Gik manyocho timo ka wakendore mane wawinjore koro kane kotimo kendo. Ma biro kelo chich mapiyo piyo kendo ochuno. Nyaka ichak penjri penjo. Donge ka ncho owuok e sitting modhi e bedroom, nonyalo we simbe e mesa kanyo. Sani kowuok, kata kosedhi matin, to paro ni simo we chien to duogo ome. To komo se mondo rach. Ka chon nyocho koome ga. Chon nyocho we ma samoro ine miluonge ni simi ywak kata iterne. To ichako neno ka koro oko bende chuok bipimo dichiel. Chik miduogo no, wanyalo pa ni baby nitie simo moningi go. Lakini obro ng'eyo with the time kaka gini time eka rieko moro mana wacho ni gin go cha. Gin ka gineno gimoro to ko okaw action immediately. Okwongo ng'iyo ni gini dwa dhi marom nade. Samo ng'iyo ni
nitie gima okawo. To seche mobiro ni gini ok nono, to kanye ma koro biro chako penje. Koro mano achiel kuom gigo manyisi ni ka ng'ato osiko gi simbe ok odwa weye, simu no ok bed piny, osiko en gomo ne bute, odiyo mana ka bag sayote sayote. Mano ranyisi ni ka endi nitiere gima mok ni kare. Seche moko ng'eny e simbe, koro ng'eny e sim. Mokwongo ncha en gi time kidonjo, iyudo ka onyalo keto simbe no kucho. Seche go koro ng'eny e sim kabisa. Kitemo penje, weche mowachi neno ka ok chala adieri. Ok ibende samoro sama koro usedak kode ni kaka miyo. Ibe koro ibiro ma koro dhako romi e ot ka. Koro ok obadhi. Ing'eni ng'ama dichuo bende ng'ama bende tiyo go yot. Kisemiye paro moro ni koro ni in dhako romi e ot ka indi koro inyalo jwang'ri, inyalo weri kanyo. Kata ka ni romo nega ko tinde ok irom nega, jatich emioro mondo olosne kahawa moro omadhi. Dichuo obo chako bedo gosiep gi simu. Nikech mano en yo achiel mar nyise ni jatelo kama koro chope ni endi, an to koro iroma. Ok, mondo chop kama iwuoye no, kama iwacho no, mondo chop kanyo, nyaka bedi nitie kaka ochakore, mabo osewuoyie. Ok dhako koro osebudho. Kancha pod en wendo, to nyong'e rito chuore. Sani koro chopo kuma koro osenyuolo joge, ni dhako nyaburi kae, sani koro an gi joga an bende, to maendi en jaoda. Koro gik manyata haora timone ka, koro bende ok lichni. Ema temo wacho niya, en adieri kaka iwacho no. But, sami biro neno ka miyo ni ochako weyi kamano, koro komi time maber, ibiro wuoyo. Mano king'ama rie. Ino ok ibi ling' aling'a ni gik ma weche go kethre ma imbe koro iwach ni aweye, apana. Ibiro chako wuoyo kode with time. Ang'o momiyo timore kama? Gima timore ni ok berna. Adwaro ni mondo wadhi kaka ne wan chon. Koro kitambo gik kanyo, nyiso ni miyo ni odagi. To ng'e ni weche miwacho gi gin both sides. Gin both sides. Yes. Ng'ama dichuo be manyalo bedo ni koro onge gi time kod miyo ni. Kod jaode. Kod jaode. Makele e timruok kamano. Sana sana joma mine, wan to wathoro wuoyo piyo. To ng'ama dichuo tok bi wuoyo. Kanyo joma chuo ema wuoyo piyo. Joma mine tok bi wuoyo piyo. Chich ni nitiere gimoro ma koro itimo. Lakini oling'. To sana sana wathoro share gi mine wetewa. Mamano bende ok ber ahinya. Nikech ok okel answer ne wach machandi ni. Kidhi loso gi mine weteni. Kidhi loso gi mine weteni. Nikech di los gi chuori ni kuom wach ni. To do nyisi gimomiyo ma timore. To di nenane ka be onyalo change. To joma chuo to neno ni tap to wuoye. To ka gise wuoye kamano to biro pimi. Ka be i change koso ok i change. Koro ka gika mine ni wacho ni nyiso ni ng'ami wuoyo go ni odagi change. To dagi ni ochomo kama kethore. Waloso kaendi wantie gi Joan kaendi, walose Chich ei dak kae. Ng'eni Chich ei dak kaendi en wach malich ahinya nikech isiko in gi wadu to ok in kode gadier. To adier no endo miyo koro budho maru ma pile pile bedo ni koro ong'aw. Awre mondo apenje ne Joan. Sama koro Chich osebete ni endi, odhi nyaka kor kamach kocha be. Odhi. Gini wuok kama sitting room ka mawuotho mos machopo jake e bedroom. Rach kose donjo. Rach. To oliela kamach moro mano mok matin. To dwa wang'o bungu maduong'. Odhi kamoro amora e odni. Ok e bedroom kende. Kamoro amora. Kata kanyochu nyalo wuotho together, kanyo ketho. Kaka kanyochu nyalo bet uriwo paro kanyakla kudwa timo gimoro, kanyo ketho. Oketho gimoro amora. Nikech iluonge ni rach. Odonjo. Uwinjo puonjono maber, omiyo ka Chich nitiere kik we mondo omiyo ochop nyaka kama koro odonjo koru mar kor kamach kocha, odonjo e jikon, odonjo kamoro amora. Ber mar mondo mi ing'e maber ni seche ma entie kamano to en gima nyaka losi e yono endo mantiere kare. To kuom nyithindo to? Chich maru Chich e kindu ka nyalo kelo ne nyithindo bende kihondko? Nyalo kelo negi ka uweyo magifwenyo. Kech sama gini ochakore, mami ochako Chich gi chuore, kata dichuo ochako Chich gi chiege, to ochakore ma silent. Lakini ka okulose gi rieko, to gik nyithindo biro ng'eye. Nikech koro ng'ato biro chako ting'o duonde malo. Ng'ato ba wach. Ng'ato chako ba wach. Koro ka nyithindo chako winjo, ka gin nyithindo mosechako winjo wach. Kendo ka giwinjo wach to gibiro ng'e ni jogi wuoyo about ang'o. Ang'o makelo different e kind jogi. Gibiro chako ng'eyo.
Koro mago biro timore nikech ukoso rieko. Omiyo onego tim nang'o mondo mi koro gini kik bi malandre machop kuma nyithindo be koro fwenyo niya mama gi baba ok nitie gi winjruok makare. Dik gima ketho dak e ot en ni ka wach moro chakore ma ok ber to isenene tiluongo wadu mondo upim kode wachni to ok ochange, ok odog piny kendo ochako neno kagima ihange ingiliae to en rieko mar Satan ke samoro gima oneno ni hange ni e chunye to ng'eni gini adieri. Sana sana kaka weche mag chodegi. Ere ng'ama nyalo yie? Onge nang'o? In inyalo yie ne chiegi ni yaka chode. Mane gima natemo wacho. Donga yie ni ka kopenja to donga nyiso ni anto koro aduogo jaber ariera. Ariera ka chode. To donge ka chode no. Donge wacho niya donge penja donge wacho ni tang' yie ne chiegi. Donge yie ne niya anto ariera oko aseduogo. Mano kia ka chode adieri koso ile ni idwa ng'eyo ni to owacho nang'o. Ok nitie gima omiyo idhi ka chode no. To kami wacho no ema ni wasewacho niya ni mondo dak gi kama koro kethore ma ng'ato dhi ka chode no tieni otem lose to tamore ema be awacho no. Koro abed koro ipenja Joan ipenjo Jaodi niya yaka chode wuon ng'ane to ng'anyisi niya anto aseduogo jaber an asea ka chode aseduogo. To kanyo donge dag no osekethore yawa. Koso kata ino kineni kogik kama chalo kamano to dag no jogo se jogore. Kama ni wacho maber ni ka onene to mondo lose gi wang' gocha. Kendo wacho kamoro ka ni ka ng'ato tamore gima ong'eyo. To dhi kethore. Neno ng'ama dhoge tek katama. Ng'eni jomoko nitie ma dhoge tek ka dho dera kang'o. Ne chon ne nitie ga ruth moluongo dera kang'o e game ka. Ne dhoge tek marach e wach mar somo. Kata ka wacho ni nyathina ni pod kia ni adwa dhi kwath dhoge tek nyathi nyaka no dhi skul. Koro nitie moko machalo dhoge chalo dho dera kang'o. Ma dhoge tek ma kata ang'o mitimone to be ong'eyo kendo chai gi e chunye. Wacho ma to koro penja ng'o. Koro gik ma kama wang' miyo Jaodi beche wacho ni atim ga nyali atim go dhianji mondo mi obendo ng'ena be nang'eyo ni odhi abe adhi. Koro kanyo dak otimre nade? Kethore. Omiyo gima itemo wacho maber en niya ni ka nitie ng'ama wich teko ma wach moro kethre kata wach chodi owuok to penji to kar mondo mi wach ni owachi mondo mi ibed jambola ulose to koro in bedo ni koro in koro tek kamano. Koro mane madwa ni emitemo puonjo kanyo ni ka wach moro dibed ni wuok nikech ute ma jodak to ji chode te. Ok adier. Jomoko ng'e Nyasaye. Kata ma wacho no ng'e Nyasaye to giwuondore. Joan, dongi in wacho ni kanisa ma Christ? Church of the Living God. Church of the Living God. E Church of the Living God kanyo e kweth maru ma jo Kristo go. Ok iwinje kata ok ung'e ni gik ma kamagi nitiere. Kata mana e church kama untino donge nitiere chode madhi nyime. Okay, chieng' moro kane wawuoyo kodi matin to natemo wacho ni wan waluongore ni kanyakla mar jomoyie timo dwaro mar Nyasaye. To pok wayudo time mondo wago mbaka ewi wachno. Odho ni wacho ni to en nying mang'eny manade. Gimi wacho no an ane gi experience mamalo kendo matut kendo en adiera ni church ma ae an wang'ere kichuny kendo gimi luongo ni chode no ok ni apako onge. Mano kanisa mane? No wacho ni Church of the Living God. An man kani koro we wach ni nenda matin. Achodo kokenda mana kaka iwacho niya onge ng'ama nyalo bedo ni ok chodi e udigi ok iriambi maka nitie to nyalo bedo achiel ewi 100 to an bende kora aneno ni tek sana. Mak mana niya adonje kend machodo to an gi dichuo asenyuolo go nyithindo adi? 2 to pod wang'i neno ni oko. Mpango wa kando. Kiswahili donge luonge kamano. Tini luongo ni mpango wa nje. Wakando ni machiegni ahinya. Wacho ni mpango wa nje. Erokamano. To kama ayudo wach Nyasaye e kanisa miluongo ni kanyakla mar jomoyie timo dwaro mar Nyasaye no puonja kambe na nono ni to ang'o momiyo iluonge ni kanyakla mar jomoyie timo dwaro mar Nyasaye. No nyisa niya ji lemo to dwaro mar Nyasaye to ok gitim. Mani Mathayo 7:21 ni kik upar mana ni ji duto maluongo Ruoth to donjo Mathayo adi? 7:21. Yes. Kik upar ni ji duto maluongo ni Ruoth ema nodonjo e Ruoth polo. Ooyo joma timo. Koro sama naromo gi wachni an be nachako penjo to gima nokonya nokapondo. An nanyiso jayalo niya
richo miwacho go te ni kuoma ka nyaka chode to dichuo be an go gi nyithindo adi e kano chak puonja ni mane lemb piny ma piny lemo go sani nyaka jayalo yalo ni ji e kanisa to mpango wakando to en go ma be nyarombo ka adieri ni mano 208 2008 tarik 4 dwe mar 9 Kariako anyalo paro emowara mayude wachni we warruok to ji wacho te kata mana miwija koni ni achode no noyudo ka donje kanisa moro mag warruok gi awuok e kanisa mar SDA ma ji time neno ni owara ochanga to ponga gi roho ema chode makoni no ka in e adwen ka asewuok e adwen ka mago to kata ok puonji ipuonja puonja ni richo lakini kuonde go mago to kwawuoye mago to gik mane wamodho kaka pi koro warruok okodo donjere kuom kanisa adier manitiere okodo donjere kuom kanisa moro amora to e adwen kanyo endo ma ipuonje family life ema ne pod ichode ni kwe mondo anyisi family life ipuonje adwen cha kanisa en wan kanisa ok en od cha akiani binge kamano kanisa ok en ot ma ji dhi odonje cha hapana kanisa en wan kanyakla ni the church chunyi e kama Kristo dakie kiyie ne wacheni mana mari Joan Patroba in nyasuba uwinjo kaka weche dhi ma adier manitiere acho ka gini ka pile ni gigiro tek ngima dhano inena dhano ma Nyasaye ochweyo omiyo gik moko nyaka chop kuomi tembe nyaka bed maliel kaka mach kuomi chode girigo bro betie weche mag wich rach go bro betie ang'o wi tek nini gigi te bro betie Joan miyo wach ni kendo ridre mos kaka ora miriu to odo mondo mekwa duogo e chenro ni ndio okang' mar ariyo owinje ne mang'eny e wach ni ende wacho ni nitiere warruok ma ji nitie rumbi mar warruok to nitie joma koro wachore ni koro ni gin ka giwarore to gitiyo e dwach Nyasaye amen to mogik moloyo owacho ni ei dak kaendi to ka wach moro dwaneno matin ni to lose uru sama bende koro pod owinjo ka odwa chakore ni mondo mi gini endi kik landre machop kuma koro ketho dagni to moloyo wacho ni chich nyalo bedo ni en hera to nyalo bedo ni ok en hera lure kama koro ikete en chenro mar dak achana kawaduogo wadhi nyime or ote mari kamoro amora ma intiere penjo beni ka endi ari adek moko wabende ang' ne odwoki ka thuolo oyudore. Machiegni kamoro amora ma intiere no okang' mar ariyo mar maendi chenro mar dak achana. Dak achana ni endi kamoro amora ma ibende ng'e ni intie nene sani endi en chenro mang'eny ihero kendo kelona weche mang'eny ahinya mag puonj kaka kawuono wantiere kaendi kod mama Joan Patroba maendi en chi Sori Karungu to Patroba no bende obiro godo ka ema ni koro thuolo kuyiena mondo mi warwake ka mondo ne Patroba no wende wuod Sori Karungu gibiro kode owuotho gi jabathe kendo nyisa gimoro kaendi sama wantie yweyo ni debe ni en ng'ama nigi mibadhi moro dok owe simbe ne jaode mondo oting'ne kinde machon cha mokwongo mana kwongo dakno mana timno okawe ok iwene simu tawe nade to message moro biro donjo madhi ketho wach koro to sani in thuolo onyalo yani wiya nyalo wil gi sim kata kawuok e ot adhi kamoro en moparona ji manena sani manie kanisa maleme gotik ni mana adier ok an kenda to mine duto go wete duto mwalemogo wan wach chode waongego in fact weche ariyo kuoth gi chode weche ariyo go waongego weche moko gi sin kuom mirima nyalo yudore kuom weche Joan wach ni iongego wach kanisa mar ji mang'eny ni gionge in jogi dak godo e utegi nikech kutieko lemo idhi e odi gibe gidhi e utegi donge ng'ato dhi e family ne in chunyi iseng'ado ni tiyo ne Nyasaye kendo gik machido kindi gi Nyasaye
Jomono go samoro ok tim kamano. Mane kaka dhano en. Gima me wacho kamano nik. Samoro inie rumbi mar lemo mana temo wacho cha. Kanisa ka en kanisa ma ji owinjore ni dwa timo dwaro mar Nyasaye. Nyaka ging'ere kichuny. Nyaka ging'ere. Ngeni kanisa e gima owe marach moloyo ma Nyasaye ok dwar. Nikech en ema owe ni ji lema kata dak ma kori wacho ni kethore. Kanisa to ere kaka joma nie kanisa dak gi oningo kethre. Nade? Nikech gima ketho dak en Satan. Ni konge ng'ama kendo chiege kata ng'ama kendo chuore ko expect ni dag ni dhi kethore. Onge. Ji duto tema kendore ka ging'eyo ni gibiro dak nyaka tho. To mae momiyo joma timo arus singore. Ni e ber kata rach wabiro dak. Isiro wach arus in. Isiro wach tim arus. Tim arus ok rach. Mana e yo mitimego ema nyalo bedo marach. But arus ok rach. Donge arus ondike muma. Andike muma ni jotim arus. Koso nde wach ni dhako gi dichuo no were to gini padre gibed gimoro achiel. Okay. Jomo kendore emiluongo na arus. Akia ni kanye mane pokie. Anawe ni jomoro ko law marinda mo kaka mari ni mane to bol mogaw magaje makoro kendore. Mano to yo makoro ng'ato timego. But the word arus means joma kaka ji okendore. Exactly. E gima natemo wacho. Mok ma jochwe kek ni to migi uma. Ing'ado tichuo gi uma timiyo wadu. Arus en winjruok. Ayie kodi yie koda. Wachako dak. Watim arus mar kend. Koro jogi onge ng'ato moyie kata mo expect ni dag ni biro kethore onge. Kendi gima ketho dag ni en Satan. Mae momiyo jomoko yie kuom Nyasaye kata maleme rumbi kaka natemo wacho no. Kech kata amba neno. Omiyo in fact ahero chuora kabisa. Kendo alamo ne Nyasaye mondo medrite nikech no chich. To okayie. Lakini chunya maiye. Ibedo gine tek tata dhodera ka. Ok ni yo wach ni in keji. Kata in nik. Onge. Itemo wacha kama chaka lakini kakoro yae. Anto koro icho matir wai. Kechi wacho. Keja wacho. Koro gimoche niya. Kata ini wacho ni chuori no ema nokwongo Chich gi wachni ni. Yes. Mopenji wachni. Openja. To dhogi to tek ta. Several times. Be onge akili ni gini nyalo yie. Ok bini. To samo penji ni ok winji kata ka gini ndi buogi. Donge manyisi ni en gima Satan ema timo nikech gini dhi ketho dak. Kata ini neno kaka ng'ani wuoyo kodi. Nyisa ni gini to nyalo ketho dak na. To kiwinji kibuok. En Satan. Wiyo mora in gini. Omor kendo seche go koka medo mor. En Satan an kode gi experience mamala ahinya. Emomiyo mine masero mogo matemo wuoyo go oweyo. Chuoge jo neno. Anyalo miyi nembni igoch ne ng'ani gi ng'ani penj gi wach manyisi. Koro ithiedho chode. Kabisa. Nyasaye Yesu thiedho koluwa. Joneno ma dak achana kawuono wayudo daktari ma thiedho chode. Amen. En othiedho chode magapo ni chode ogo chode okadho kodi kare. Kadi ichode maler ng'uti koro thire mana oko. To manye Joan Patrobo wacho ni en fundi mar loso weche mag chode. Poka winjo ga kawuono pinyini daka minga miromo gik mang'eny. Kawuono romo gi Patroba ka. Patroba ni en chisori. Iwinjo ko ogolo nende ni en bende noyude gindo dhoge ne tek ha okoyie. In kama intie no endo ng'ama miyo ka chuori ocho mitere ni chodo itimo ga nang'o. To dichuo kocho mitere itimo ga nang'o. En gima tek ahinya gigi kelo en chich manwa lose cha. Ka ng'ato chich ni chodo diyie me wach manitiere. To kamo ka yie kod Patroba Mrs. en ni ido nyiso ni kamuleme no ni en kama ler ahinya ma kanyo endo jomodongo. In kiler seche mosingo gi Nyasaye ma Nyasachi moloso ni wach ni in. Kik wach ni jomoko bende. Nikech Nyasaye to nyalo goli kama pek. Koda duki mana chien ne ya. Gimo mi wuoyo kamano. Pok wawuoyo kodi matut kuom wach Nyasaye ma an-go. Omiyo ok iwach marach. Ina kare. But kaka nyisi no en adieri. Wang'ere kichuny. Wan kanisa mwaleme wang'ere kichuny. Tiende ni kanisa gi gimomiyo weche dhi kamano. Ji donje kanisa tiyalo wach moro iwuoyo about Paulo, iwuoyo about Petro kata wach moro. To gimoningo wuoye manotero Yesu Kristo msalaba ne en richo. Ok Paulo. Ok weche modongo. Paulo miwuoye noseloyo. Maka piny orumo sani to dhi e ngima. Ezekiel oseloyo.
Gimonego penji ng'ato in kibire kanisa wa kaka wapenji nik be yie ni chiegi kende ema koro dwa bedo chiegi kochakore sani. Nikech kiyie ni dwa bedo ja Kristo kata ng'amo war to koro idwa wuotho e dwaro mar Nyasaye nik biye wakwongo wapenji makidagi to waweyi aweya. Uwinjo wachno, kanisa ni en kanisa ma adogombo na dhiye. Amen. Adwa mondo abie kanisa no chieng' moro mondo mi upenja penjogi. Abudo nyiso jodak achana ka ni nadhi living iluongo nang'o? Church of the Living God. Church of the Living God. Kanyakla mar jomoyie timo dwaro mar Nyasaye. Yeah. Mondo adonji kanyo mondo penja penjogo eko naduoga timnu neno. Kata kamano en gima pod medo mako dhoga. Ka iwinjo kaka Mrs. Patroba loso to atemo winjo kit dak mosekadhe. To in kori kanyo endo chal nadi nikech kidogo do chalo kagima iyalo, kidogo do chalo kagima bende puonjo. To gima berna ni iyie ni gigi timre, tibeno osetimre ni. Omiyo in kaka kiyo ma ji mang'eny nenre kama ginenda. Kendo kata ka puonjo ng'ato kuom wach chodeno, dichuo kata dhako, tapuonje ginenda. Patroba be wuoyo gi joma chuo ginende, kech en be okale. Patroba be ulemo gi kanisa ni. Walemo kode. Wane kanyakla achiel. Wane kanyakla achiel. Uwuotho kamoro achiel. Kendo wan mwapuonjo ji. Ma kanisa u? Kanisa en mar Nyasaye ok mar dhano. Wanzilishi jua mwene. Nyasaye tiyo gi dhano mondo los gimoro. Ok kamano. Nyasaye notiyo kodu muchako kanisa ni donge. Yes. Erokamano. Koro adwa na benda bie kanisa uni mondo abede fundi mar weche mag chode. Anje ni in fundi makapo ni rieng kama chode nitie maber. Bi atima neno kaka natime kod lal manomiya. Ohala to onge goda matin. Onge ohala. Kata. Kanisa uno koro kuyie ne joma nigi doho mondo donje. No. Kanisa ok tam ng'ata donje. Kanisa chite donje. Mak mani kise donjo tipuonji kaka inyalo bedo malong'o ne Nyasaye. Ji mang'eny paro ni kigo chongi ting'o badi ni Yesu wara. Mana kaka dak ka. Ka yie ne dwa luori gi chike mani winjori gi chuori kuchako dak mane gi timo. Ma Nyasaye dwaro. Akeni un gi penjo mane matang'o mi Mrs. Patroba. En wach mamit ndi to en wach mabende awe koro mora. Awinjo ni wang'ni wayudo kama inyalo thiedhe tuo mar chode. Ing'eni chode en richo maduong', en richo manigi muti ahinya. The oldest sin in the Bible. Chode nochakre kisomo muma, abe asomo muma. Abe aja Kristo kendo mong'ith mar adier. To kisomo muma en kende gimotamre rumo. Gimoko te jiweyo magitimre kata mano timre chon e mumni machon. Old Testament and the New Testament. Chode ni otamowa wache maber. Kaka mauntino nyalo wache maber mondo mi jong'e tiende gi kaka ginyalo wuok. Kabisa. The better. Through neno. Maka ng'ato wuoye to wuoye ginende. Kaka notime, kaka nopondo, gi gima gino nokelone kod kaka inyalo wuokie. Koro penjo na mana ya penji. Ka ng'ato nigi jadoho tibire kanisa mar Church of the Living God. To in kuri mi kom chien. Apana. To kolemni makori lokri mondi gi kori dhi wegi. Apana. Okay, idoke yalo kendo. Idoke wi korka injili. Makura ni kapenjo. To donge wacho ni kanisa ukanyo endo nyaka yini in gi dhaka achiel kende. Apana, okawacho kamano. Awacho ni wabro penji. To midwa yie kuom Nyasaye ni. Kane in gi mon adek kata ariyo kata achiel. Bi yie ni mondi gi kende e soko makore dwa modhe. Sawa. Koro okimodhe sokni ma in kindu mang'eny ka weche mang'eny ma onge nitie kata kanisa ni moko ma kia jadok cham sawo, kia jado bedo chien, mano pachgi. Ni gima notero Yesu e msalaba en richo. Richo ne maka ng'ato yud ka jadoho to yie pogore gi richo e chunye. Mano kende. Kuri dage doni kanyo gi adier ma Nyasaye. Ka ine oyudi kodgi ang'wen. Mamoma be wasomo ni mawacho ni ber mondo idag kaka noyudi. Ondiki. Weche gi wasiro gi muma ka koro dokor ka injili. Kata weche mag puonj mag dak mag jotgi. Tie kama koro kwa wuoye kodi mwadwa konyi. Koro wasomo ni muma be kaka wacho. Okay, onge wach. Aparo ni uwinjo ang'no we namba ne mar simu ka. Mondo mi utudru kode mang'eny. Ka ukalam karatas kamoro mora ma intiere. Namba na reta ng'eni ung'eyo te. Obende entiere kaendi. Mondo udhi uyude kaka inyalo thiedh weche gi eki mag chode. Mosebedo ka koro chamo ngima mag ji mang'eny ahinya kaka gitimre onge. To en osechiwre. Dhok matek. Maketho dak mopogore gi chode.
gi weche mang'eny chuo nyalo vumilia. Endo katha marum te. Endo weche mang'eny. En wachne. Obed lil, obed ang'o, dichuo nyalo vumilia. Lile boke nyalo bugni lila wakwong wapim chode mondo. In tangeni dwa lile mnaka wi gari ting'ama dhako. Manto ng'amu nyisi ni lile odanga. Winja marach. Kare noko ninga awach kanyo. Tiende natemo wacho niya. Gima ketho dak. Marum tae makare rum. En chode. Weche moko gi inyalo wacho. Unyalo lose. Kata miyo moro man gi rieko moro inyalo koni awuona gi min odani. Ineno. Lakini chode. En wachne en bura ming'ado chuth. Dhako ni anago ni mne Nyasaye kamano kendo ahero chuora malich nikech deno oweya. En ng'uono. Chode no en gima to kojuki. Donge ijuko mon ijuko mang'eny. To bi se winjo gik motimore ne joma jukigo. Ng'enyne kanyo koro ng'eni kendo kuchak udag dak mar kada be manu udag ok unyal ng'eni gima rach imano ni koro ok uchak udag kendo kaka dhako gedijo kada dak mna kanyo ni koro ibet tibede kanyo mfano be pache gi chunye onge ta no kendi lik mano joma tin kabisa nyisi kojuki en tho kare pok ing'eyo kojuki me tony ni ng'ani okonegi kata dhako ni okonegi mi bede piny miero podi wacho no dak ni koro kwe maonge tin kabisa dhi penj ng'ato kare ok ing'eyo in. Ahero winjo koro owache gi jalony ma endi en jalony kendo winjo ka en jahocho. Adwa mondo wadhi e mago eko magin penjo manitiere ibo yiena mondo mi apenjie. Wach mantiere kaendi. Dak achana chenro maru osekelo lokruok mang'eny e chunje kendo e paro mag oganda e piny Luo mangima. Penjona en ni nang'o mon matindo ok ohero winjo chenro mar dak achana? To nang'o ma winjo chenro ok lure kod puonj ma giyudo kuom puonjno endo? An Geoffrey Omondi mar Kisumo Obambo. Penja koro akene penja ni mon matindo ok ohero neno dak achana. Mon mosebedo madongo kaka une moyie neno dak achana. Ere kaka giyudo puonjruok? Aparo ni Geoffrey wacho kamano nikech on uwe kuom minode. Kech ok apar ni e udi gi te ong'eyo ni mine matindo ok ne. Kanya paro ni obothne. Okokete yo maber ahinya kata koka wacho no obothne. To kata kama wuoye ni gimomiyo jogo ok lure be gi puonj mowinjo. Magiwinjo. Mano ba nyalo wacho ni oneno kuom chiege kata kuom ng'ama ong'eyo. En ong'e nade. An anende kenda winje. Bedo ni achako winje ka wach man go ni taseyudo. Into koro in mama motegno. Into koro in ng'ama miyo ma kari ogurre mok tang' wach ni ok in mama matin. Apano wacho nyiri matinde kikendo matindo gi. Ok obadho gi. But ong'e nade ni tema neno ok tlo. Mane penjo. Kanye mana temo wacho. Koro maybe Geoffrey temo wuoyo kuom ng'ama ong'eyo. To kodwa konyo ng'ato. To oyangre ayanga yo moro mondo kony ng'ato. To koriwo kamano. To chalo ng'ama wacho ni jomoko ok luto samoro nitie ng'ato magoero kamano kuom puonj mar dak achana nikech minode tin. To neno kendo luwo. Obe wacho maber ni ji neno chenro mosekelo lokruok mang'eny e chunje kendo bende osebedo kaloko pacho oganda mantie piny Luo. Ero kamano Geoffrey ka nitie ng'ato achiel ariyo no ka koro pod theko wabu maloso kodgi mos mondo gine dak achana nikech puonj mani ka endi puonj mabeyo. An Dadi Anelka amor gi chenro mar dak achana. Puonja maber kabisa joma pako ero nitiere. To ka in kod dichuo mangudi to itimo nang'o? Adhis nyaka bondo. Ero kamano. Okay, Adhis ana nyalo wacho ni onge kaka ng'ato nyalo chiewo kinyi achiel to chako bedo mangudi. Jomoko nitiere ma gin indie gimoluongo ni Stingy Men Association of Kenya. Yani gin riwruok margi mag joma ngudi. Ng'e joma stingy en ok lwar, mare ok cham, ok gol. Okay, iwacho maber Nick. To dwari winja ne gimoro ka. Kidwa dino ula, nyaka idine gi kama ochakorego. Kidine gi e kore, to obiro biro mogingre kanyo mochako muom. Koro gima temo wacho en niya, gik maricho gi duto te mabire dak, ma ji neno kendo koro wuoye, nitie kaka gichakore. Mane gima temo wacho. Ka ng'ani, kokamano to kare de wayude to dwa penje niya, sani ng'ani kando kendi kaka naromo gi nyako moro nonyisa ni dichuo notere kamichame nyaka ring'o ka gikungo romo mokwongo lakini en pi manoting'o e chupa kama ema nomodho magiwuok kanyo
Notemo penja about ng'ani ni to ng'ani bonyalo bedo ng'ama ber mbele dong en ng'ama ngudi. Koro kama dis wuoyeni bende chalo kamano to wawacho ni ng'ani nochwe ng'ama ngudi nonyuole ng'ama ngudi, gima nyalo konye en koyudo wach Nyasaye mogolo ngudi cha. To ka ng'ani ochako ngudi ka gin gadis, tadhis ong'iyane niya ang'o momiyo ng'ani ochako. Inyalo bedo miyo ma kineno ka ng'ama dichuo nigi pesa to ka pesa ni pok orumo tionge kod kwe. Nyaka rum te Kibedo gi kwe. mondo dichuo kone wedi bedo gi pesa. Ine gini idwaro. Ine gini idwaro. To jomodak nyaka bed gi plan mar timo gimoro. To ka kubedo gi plan to pesa nyalo rumo munind kech. To magi ma joma chuo ber ahinya kabisa. Bien dhon tie mine mabebewe to joma chuo number 1. To ka koro ng'ama dichuo seneni ni ng'ama kineno ka pesa moro nitie to lewni tete nyaka mecha onge pachi koro nie pachi. Wuoth tete mecha onge pachi nie pachi. Dhi dala moro manyocha ne inyalo dhi kata koro Desemba koro idhi sechego. Donge nyakang' nine ka koro ngudi nikech koro dwa pando pesa gi to be samo sepando gino ka ok en dichuo machodo ma Nyasaye otimo ne ng'wono kan kama. To pesa gine mabiro konyi. Koro ka dis ni nyaka penje ni ng'ani okende kongudi koso chako ngudi ni ge ot ka. To kochake gi ot ng'ato ok nyal chiew dichieng' achiel to chako timo tim marach ka onge sababu. Ahero kamano this nyaka bonde winjo wach ni ka an ken kawuok Thimlich Nyatike apenjo niya nitiere owadwa matin lakini sani to oja higni 22 ne otimo osiep gi nyar gweng'wa moro ma ginyuolo nyathi ma wuoyi. To nyako ni ok wanyuomre godo. To nyako ni o insist ni nyaka to okaw nyathini sani ja higa 3. Bende ber adier? To owadwa ni siko ringo kawuok dala nikech oluoro nikech luoro nikech dala gi nyako wachiegni go. Mae gima koro ken oloso na wadgi gi Thimlich oinga to nitie wadgi mano ochiwo ich komondi ije michiwe gweng'. Ich ma ng'ato dwa mondo oketa ni dwa kworo nyithindo e gweng'u ng'ama dichuo kata ng'ama nyako, mago gin gik mag dok chien. E chon e puonj kit joluo gi timbe gi ne nyako ok dwar mondo makich simba. Tito timre lakini kata ka timre ok ber mondo mi e gweng'u parani dala gi gin mier momakre gidak kamoro achiel. Koro nyako ni dwaga ni duogo ni kawo nyathini ma ja higni 3 ma wuoyi. To gini koro miyo wadgi matin ni endi luoro koro siko ringa dala nikech dala gi nyako bichiegni. Nyaka chako biro dwaro nyathini ma wuoyi ni endi to pani koro wich kut donje. Koro ok ang'eyo ni openjo, ok ang'eyo ogonwa story, ok ang'eyo nyisowa nang'o. Mani puonj mawuok e iye kanyo maler en mana ni ino gik makoro nywandruok ma kamagi midwaga ni mondo ng'ato kik mak kich gi nyar gweng' kata nyar dala kata nyar wuonu. Kuino ka koro gik makamagi koro bedo ni koro tek. Nyathini kende dwa dongo ka en gi stress ma kako timre go donge. Kamora mora mobro dhiye to mae gimi muocho ne nyathi. Miyo nyathi kata dongo mare bedo ni koro nitiere gi en gi psychological problem nikech osiko paro ni an nonyuola kama nang'o. Mama na gi baba na notimo na kama nang'o. Dala ka be ko beti ibo nyisi ni ai nyathi nyaguowa. Nyako cha be kuwuok odhi kode kocha to siki para ni ma wuod ng'ane cha nyathina cha nodhi kure. Omiyo nyaka joluo kano keto gini piny kata Nyasaye bende apani momb Nyasaye nitiere jok moko ni beni wach mar keny nyuandi molo joma unugo e remo achiel. En puonj mantiere mano endo e kitap Nyasaye. Abo penjo kendo machielo en ni okay, gima nyalo nyise matin gima nyamanya kaka ginyalo kelo kwe wachno onge gima ok losre. Gine ma gimanji ariyo gibed piny to gine kaka ginyalo kelo kwe, yani giwinjre to giyudo da solution. Mind Nick an Quinto kawuok Ahero, chiega oola gi kwala pile kendo oseng'iyo kwala mana kamano. Oseng'iyo kwala bende oseng'iyo kwala mano kuo kose. Koro akia ni mago koro penjo mage. Aparo ni openjo mana maber dholuo mane tamo ji ndiko. Koro wacho ni jaode kwale oseng'iyo kwale koro mano kuo. Nwaloso gine reka wach mar mon ma thoka ka pesa ofuko mag chuo. Ni nene. Koro inyalo lose maendi bende. Odwa chalo kode adier.
Penjo no dwa. En walose. Koro inyalo nyiso bwana ni nango bwana ma chiga ni chiegi ole gi kwale pile. Okay, na winjo ka ulose maber ahinya, seche moko aparo ni en ne oko nene, lakini gima nyalo mede matin. Okang'e ni an mawuoyo mopogore gi ji, okang'e ni an maneno mopogore gi ji. An pile aneno ni ka gima ng'ato ne ok tim, ok onyal chiewo odiechieng' achiel to chak timo. Kane ok okendo nyako ma jakuo, kech kuo nitie, kendo nyalo mako nyaka nyathi ma nyako e odgi. Machwe kende ka gini ni kuome, ka dichuo madwa kende ni ok ong'eyo. Eka ochak timo kama. Koro ok ene ka ng'ani ne en ng'ama ne wanyalo losogo, to wapenji ni to kuo ni fwenye immediately kuchako dak ni kuome. To kokwero wa ni onge, to wapenji ni to ere kaka dang' ng'ato ne ok okwal, to chiwo ni chieng' achiel ochak kwalo. Ma nyiso niya, an kiparona, kopo ni nyako ni ne ok ojakuo, pesa in go, to nitiere weche moko ma nyako ni neno ni onego utim gi pesa kaka jomodak. To kakoro temo wacho ni, to ok iyie nikech wach manotimore na marach cha, mar chode cha, osedonjo ni. Chode kao kama duong' ahinya ka ng'ato donje e ot. Kendo kik iwe ni chuo ema miyo ji pesa. Mon be. Mana dia. Koro, ka weche gi dhi kama, to biro chuno miyo ni kata nyako ni. Nikech kakoro kwayi moromo, to koyudi. Biro chune, nitie kuo moko machuo ema chuno go mon. To nok en jakuo. Koro an ang'iyo ga wach ni ang'o mokele. To ka nyako ni en jakuo, to nitiere kaka inyalo wuo kode ma jochiende mag kuo weye. To ka ine mikelo kuo ni, to ibe nyaka ilok gimitimo ni. Ok dang' iket ukwer miyo ni matek ni we kwale, kaka chieng'cha nawinjo ka ginene puonj temo dhi. Ni mano rach, ng'ama miyo kik idonj. To an kik adonj nade, to samoro ng'ani nobiro, wuon ng'ane, ok wan maber ka. To sea gi sasia kucho, ka chode kuro sasia be giyago, modino wang', gimidwaro ni mondo idhi. Aonge gi pesa. Nyithindo ywak ka. Yawa dongang' nalur. Koro gigi mana kong'i nik, mana kong'i ni ang'o makelo gi. Weche te kama nani kawuono sa koro tamre, koro kutang'o dhi kata nyime. Adwa ni mondo itiek chenro, chiw namba ni, wach ni nyingi kendo chiw namba ni mondo joma dwa mondo koro ipuonjgi mang'eny molo kanyo nyalo puonjire kodi achiel kachiel mondo watieki ei bwo dakika achiel. Erokamano ahinya. Kaka nasewacho mokwongo ni an Joan Patrobas, awuok e kanisa mar Church of the Living God, kata kanyakla mar jomoyie timo gima Nyasaye dwaro. Namba na kinyalo dwara mondo wamed tudore mang'eny en 0723291513. 0723291513. Airtel be an go kimanya anyalo miyi. Pani gidhi bedo ka geringo piny e TV kanyo, omiyo gidhi bedo kamano achiel kachiel. Onge wach, yudo namba mano endo mar Joan Patrobas, migi Airtel no bende mondo mi koro wathegre chuth. Imiyo gi kanyo achiel kachiel. Okay. Airtel mara en 0754646666. Onge wach. Mano en Joan Patrobas, erokamano ahinya, en jaocho. Sorry Nick, 99. Ang'o miwacho? Mwisho ni 99. Ok 66 en 99. 0754649999. Sorry. Yes. 0754 64 66 99 mara 4. 99 mara 4. Ok 66 mara 4. Nyading'wen. Sawa. Koro winje. Sorry. Yeah, en 0754649999. Onge wach, watieko chenro mar dak achana kanyo endo kawuono. Kawuono amiyo mano puonj mogik mar doho. Doho nyaka namba 10 kaka niluongo mona. Asenyiso chakre namba 1 amikai. Kawuono atieko nyaka gi namba 9 gi namba 5. Ing'eyo ni namba 9 gi namba 10. Ing'e ni mano ende kaka ji ne odak e kinde machon. Dhako mane okende e depo, dhako mar 9 niluongo ni ng'icha. Mano be ing'eyo? Niluongo ni ng'icha. Aelewa matin. Dhako mar 10 niluongo ni olita. Ei keny. Wasebedo kwa puonjo kamano. Omiyo ka in dhako mar 10 ng'e ni olita. Ka in dhako mar 9 in ng'icha. Mar 8 nowacho ni nyapaya. Ing'e kaka waluongo gi te nyaka namba 1.
Omiyo mago gin mana puonj ma samoro waketi dak achana kaendi mondo jonge ka ji nodak ga samoro bende chon. Rieko ber kata ka koro kitim ting'eyo ber. An aonge gi mang'eny matang' awach sani endi, mos mathoth dhi ne oganda go eko mantie Makongeni. Nitie jo Makongeni waluongre ni joduond Luo, kotelnegi gi Tom Ringes Odongo ma en wuod Kano Ombei. Kanyo endo nitiere nyaka nyako manya Migori miluongo ni Mary Marichui, nying mapek maken man tiluongo nang'o no endo. To gi jogo te mantiere Makongeni, oganda wa maneno dak achana, ero kamano nikech umiyo chenro ni endi obedo gima en kawuono. Wachak warom kendo mano juma manyien ka Nyasaye ochiwo thuolo. Nyinga en Nick Okelo. Erokamano ahinya jalony. Erokamano.